wakare kodi kabim giguok. Tin wakare kodi kabim giguok. Jokarabala wuguoko. Dowati. Omiyo sani. Baba. Hata ukienda Addis Ababa, wewe ndio party leader. Ukikuwa hapa, wewe ndio party leader. Tugimadu anyiso nagi. Kiki yudi nagi moro. Ni mbiringo ka. Ni duagolu thuoki. Baba aku. Uiwe nani na unatoka hapa kwa nagi. Poa tu hiyo kitu umepewa ndio yako. Mwisho. Ochilo. Itiyo matek. Kenda kelo ni juok chien. Utaweza kuwa umejenga makanisa na je wale wa kafiri. We fanya tu kazi na utoe chakula tu, watu wanakula tu, barabara unatengeneza. Toa watu wakule kwa sababu kisiasa tunasikia uongozini kwa tumbo. Asanteni sana na nyinyi watu barikiwe. Haya, ODM. Wewe ni nani? Unatoka kwa nani? Gavana, hiyo manake nini? Haya, sasa nataka kualika Mheshimiwa Odege, tuharakishe tafadhali kwa sababu ya muda. Wewe ni nani? Unatoka kwa nani? Naura kao thuolo ni mokwongo adwok ne party leader marwa erokamano kuom chopo e dala mar Migori ka e nyasi mar joseme. Gimobwoga baba ni kana biro ka na winjo ne joseme ma Migori to kaneno joseme ma Nyatike. Koro chuna ni ambe nyaka luongi seme ma Nyatike nyaka obed gi king margi. Koso joseme ma Migori ne ni joma Nyatike ne nika. Joseme ma Nyatike nika. Koro joseme ma Nyatike ok obiro ka nyaka watim ne joseme ma Nyatike be gimoro. Adwa duoko erokamano ne Cardinals ma ojoin baba ka wabunge wetena Mheshimiwa Nyikal jakom marwa gi senators kuom chopo e nyasi makaka wuono ni. An gi wacha Governor Ochilo Mboga yako erokamano ahinya Pindra. An gi weche ariyo kende madwa wacho ka. Mokwongo baba adwa duoko ni erokamano. Nyocha wan gi ng'ikni moko matindo Migori ka. Kaka wan soldiers gi wasebedo kwa miya assurance Migori ok bi wuok e lwetwa. To nyiriwori kodwa wadwa koni ka wuono kia Migori ka. Dibed gi chir ni Migori weyo koriwore. Ng'ama ok dwar riwore gi Migori to biro dhi adhiya to wato wewa. Onge kaka wanyalo bedo gi county government mok tini wane motami tich. Jo thurwa gidwaro services manyaka wamigi. To wabiro mana miyo gi ka wamiyo Ochilo Mboga yako luor kaka gavana marwa. Koro miyo ng'ama ok dwa tiyo ga yako en owuoga wewa gi kwe. To samo wuok no bo wuok e chama ni odhi kanye. Odhi kaw kuom jok moparo no nyalo dhi tiyo godo. Mondo wewa Migori wabed gi kwe moromore kodwa. Mara mogik aduogo kuom Junet Mohamed. Awinjo weche mag barabara kowach ka. Baba yore manuweyo kiloso kapok wadhi e yiero. Sirikand ni ogole contractors te onge miloso madhi nyime. Kikugo Junet lero kata Nyatike nitie contractor mogol. Wan kaka jotelo magu wabiro riwore mondo wa fight mondo contractors goduogi. To sama pok giduogo ni kik ng'atwa moro tugo ne ringo nikech ogol contractor yo ni koro dhi e UDA. Gigol to wasike ODM. Gigol watiko kanye e ODM. Erokamano. Asante sana Mheshimiwa Odege. Hiyo barabara msio na wasiwasi itatengenezwa. Baba ni kilomita 5 peke yake. Hiyo itamalizwa. Nataka nipatie huyu mzee 1 minute. Huyu ndio Ogai wa Nyakachi. Hapa. Wacha tusalimie dakika moja tu. Anaitwa mzee Uonda. Jadong. Mirembete. Be umor. Ya uye. Mokwongo adwoko erokamano tinde kawuono odiochieng' ma kawuono ma yie ni kare sirikandwa ma wantie kata mwadonje ni kata mwayiego ni ohero wa dongu neno. Wang'ato no wach ni ok no neno.
wang' ni uneno. Omiyo ka in ka, kik ing'i kocha, kata koni, kata kocha, kata kucho. Timri nade. Wadag ma kende mwayie to ni ma. Onge ng'ama no we. Wayie uru, walu bang' jowadwa gi, mondo wanwang' gima pok waneno. Wabiro neno makadho gik mwaneno kawuono gi, mana ka wariwore. Mokwongo agone erokamano ne sirkandwa duto te mobiro ka jotelo te. Apako loch mar Nyasaye mondo ting'u malo. Kapodi jonet meli ne tich ka. Wuod Odinga ti piny duto te ong'i te onge ng'ama chielo. Ng'ato achiel kata ng'ato bigi mane kata ni uda mane kata mane. Yawa kik uyie, dongo uyie. Tamre uru ma kende mwang' ni wayiego nyaka giko. Ka ji lal no lal te. To kwana hungi. Wadagi. Aonge wach ng'wono mar Nyasachwa. Jaduong' Wili. Piny omi kara in wuod Seme adier. Ayie kodi. Kendo Seme kiku ugol kuoth oko. Kuothi ba kiku bergo bang' jaduong' moket kani. Ne ukajo dongo kocha nikech Owili. Omiyo aneno ka nyito Owili be nyicha uhero. Ka jaduong' ma nyicha na winja kawuono biro redio ka. Ng'wono mar Nyasachwa. Jaduong' iwinjo. In Nyasachwa medi kinde kachiel kod ndalo. Omiyo ng'wono mar Ruoth oumu. Erokamano. Asante sana. Erokamano jaduong'. Haya, asante sana jaduong'. Jaduong' awuon. Erokamano. Haya, sasa